Whereas we appreciate health sector reforms, we note the challenges that both Social Health Insurance Fund SHIF and Social Health Authority SHA continues to face. We note with great concern the suspension of services by private hospitals because of non-payment by SHA and the huge debt they are owed by SHIF. We demand with Kenyans that SHA puts her house in order and prioritize payments of funds owed to all hospitals to enable them to continue to offer services. Riwruok ma jopuonj mar NATO ywak e wach ni jopuonj koro ok nyal yudo thieth ma ka gitiyo kod okumba mar thieth mar SHA kaluwore gi ywaruok manie kind ute thieth mag ji giwegi kod telo mar okumbano e wi gope mag thieth mag jopuonj. Jagoro mar NATO e kaunti ma Bungoma Robert Mandila mane loso gi jofwambo e boma ma Webuye okoni owinjo we ting' mar yiero okumba mar thieth ne duol mandiko jopuonj e TSC mak migawo mar thieth odonje. Okoni kinde mathoth jopuonj bedo kod kinde matek e yudo thieth kaluwore gi ywaruok mabedo e kind migawo mar thieth kod ute thieth mag ji giwegi ma gilimo mar yudo thieth. Motelo ne ma riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Rufa nyochoko ni chakre dwe mar 10 ok gibi chiwo thieth ne jopuonj ni mar pok ochulgi. Zimishwa kuingia SHA. SHA ni scam. SHA hakuna, hata ukijaribu utapata ya kwamba walimu wengi wanaumia, wale walikuwa wanajaribu, na wale wagonjwa wote ambao wameenda kwa SHA. Hii ni scam. Hatutaki kuingiza walimu wetu mahala ambapo wataanza kuhangaika.